Ramogi pod wadhi nyime kod weche manyien matimore kor gwenge mopogore opogore ka bende wakeloni mana kaka gidonjonwa. Kwadhi e kaunti ma Kisii en bura mane omaki ne achije mayandi tudo gi tim makoch malodho oko wang' Baby Junior Sagini ne oidho ndamo machielo bang' janeno maduong' e burano ne golo neno matut katudo achich achiel gi tim maunduno. Doho nowinjo neno e kar masira kaka Millicent Adhiambo leronwa. E bura mani winjo e gweng' ma Ikoruma kama ne masira makamano nojukwe Baby Sagini, janeno manogolo nende e yor apanda ne olero kaka achich maduong' e burano nolodho oko wang' Baby Sagini kotiyo gi pala kapok nosoye gunia kendo wite puoth oduma moro e alworano. Jalno nogolo nende e nyim jang'ad buche e doho mamalo ma Kisii, Justice Christine Ogweno. Janeno no nolero achiel kachiel kama ne masira makamano timore to kod gik manotimore ne Sagini, kowacho ni bang' achijno fwenyo ni ne onene nochune mondo ringo pondi e gweng' moro mabor gi alworano e yor reso ngimane ma pod owacho ni ni andaki. Achich machielo ma en da Sagini bende ne oyango kuonde mane masira manojuko nyakwareno ne otimore. Jamin wach e burano Winston Magara ema ne penjo achije Alex Ochuogo, Rael Nyakerario kod Priska Nyakerario gik manotimore e monj Baby Sagini. Achijego yande odonjne gi keth mar kelo hinyruok ne Junior Sagini e kind tarik 13 gi tarik 14 dwe mar 12 higa mokalo e gweng' ma Ikoruma e sub-county ma Marani. Kanyaka sani pod gidagi yie ketho makamano. Junior Sagini gi nyamin mare maduong' ochung'negi e burano gi okil George Morara. Joneno mamoko e burano biro chiwo nendgi e doho mapile wuok tich tarik 27 dweni. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.